Kambi mar keyo teko sitima Kenya Power bade ma Siaya okelo kanyakla jokanyo mopogore opogore mar sumo paro ewi moko kuom okenge minyalo tiek godo kuo mar weyni kod poles mag sitima e kar chung' od bura ma Ugunja. Jata tije mar kambino bade ma Siaya Calvin Jagongo nowacho ni kambino oikore makare mar tiyo kanyakla gi jodak ma gwengego kod apisas mag arita mar ndhiyo jogo matimo tim makamano. Ka gitwak gi jopiny e gwenge mag Tingare, jatend Kenya Power oyango ni dwe achiel mokalo mwandu mag keyo teko sitima osekwal kendo moko okethi e gwenge mag Ulaya, Tingare kod Koro kwayo ni jopiny mondo wariwre go e kanyakla mar mondo kik wabed ni wang'eyo joma richo matimo tij kwelo ni to wang'eyo gi to waling'. Wakwayo ni ripode oter ne local administration, chief, village elders. Wach maduong' mwawinjre go ka gi mondo onwang' chiro mar gik ma gikwalogi. Nikech wasefwenyo ni chiro nwang're mana e kuondwa kuendegi. Nitie jogo moko maluongogi to gitiyo tijegi, girwako nigi stima ma Kenya Power ok ong'eyo. Matiende ni waya ma ging'adogi, giduogo giusonwa wawegi. Wan mwanyiewo pole go ma gimuko, wan mwanyiewo waya ma ging'ado, wan mwanyiewo kata cable ma gigolo e street light gi. Koro wawinjre wabiro bedo kod tudruok mang'eny gi jopiny kaachiel kod offices mag Kenya Power mondo wane yo mwanyalo puonjrego gi jopiny wageng' gigi kapok